yo miluongo ni duol mae kama ogoye mbaka mar dongruok mar piny gi dongruok mar siasa bende. An nyinga Trevor Ombija, janding opanga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guok kocha pesa. Koro wadogo mbaka mar siasa sani. Honde Bwadumo Wuore ne men jaod bura manyakach ni kodwa kairo kama na inya kuom wasiche gi moshimiwa. Mano Trevor. Sani mokwongo joluo nigi kuyo gi jatelo Willis Otondi Nyowewa. Jaduong' ne ng'ama chalo nade to en wach dangi wach mane kuome kapok wachako weche mag siasa. Mokwongo adwaro naduok ne jodongwa duto gi piny mar ogandawa mar Luo mos makende kuom wito taya margi jatendgi Opiyo Otondi mane an be en osiepna kaka sebedo gi jodongwa machiegni. Opiyo Otondi ne en ker marwa mainche ne koro gayo oganda mar Luo kaka ker nekech ung'e ni jodongo e rieko mar lweny. Koro nyiche wawite tarik 10 kendo piny Luo nigi kuyo maduong'. Ang'e ni nitie chenro nyiche nasedhi magora kuomgi kane gino timore kendo nyiche ne wadhi gi jatendwa motelonwa mar ODM ogai marwa Raila Amolo Odinga mondo wago mos ne famili kendo wawinj mpango margi. Nekech ung'e ni Otondi osebedo kopogore gi ker to osebedo osiep joka Jaramogi kanochakore gi jaduong' Jaramogi mane gitiyo go bondo ndalo mang'eny kane en an administrator. Mano ji mang'eny ok ong'eyo. Obedo an administrator moduogo bedo ruoth chief manoriwo Kisumu mangima. Koro tiyo kuonde mopogore opogore nyaka kano retire to koro duogo obedo achiel kuom migai mag jodongo goeko. Koro bang'e kane jaduong' Riago Galowe ker to donje kom mar ker. En achiel kuom jodongo mosebedo ker kaka jodongo moko. Ok ene mokwongo bedo ker. Ung'e ni kerwa mokwongo kata Jaramogi ne en ker manoweyo ka koro dhi active politics. Bang' Jaramogi wabedo gi Paul Mbuya kaka ker mar Luo kendo wabedo gi jaduong' Omer mane wuon Phoebe Asiyo be obedo kanyo jagoro nyakach modak Karachuonyo. Kae bang'e no wabedo gadala wuon Otuko mane be owewa. Kae to wabedo gi Koyo Pien. Koro bang' Koyo Pien eka wabedo gi Riaga. Koro Otondi nokawo kuom Riaga ene ma koro nyicho tayo oganda mar Luo kaka ker. Erokamano. To koro wadonjo e weche mag siasa ni sani koro mheshimiwa apaka moro chalo ka gima goyo chama mar ODM. Ang'o ma osemiyo chama mar ODM oteku e Luo Nyanza koni? Masani koro apaka chalo ka gima goye kama. Apaka machalo ne goyo ODM onge ni seche moko dhano en joma jogombo. To gima timore ODM ok en gimoro manyien kuom joma osebedo e siasa. Kane multi-party obiro ne wabedo gi gik mane chala apaka and ng'eny jo mane jopiny oyiero noduogo kier kowe jopiny. Manu wabedo gi by election kane nyiewo gi KANU ndalogo mane wan go Winnie Likowa mane oduogo defect ma ji odhi e yiero. Ne wan gi Tom Obondo mano defect. So kidhi e yiero nekech ka gi campaign to i campaign gi nying chama. To kisedhi kuno raia mori gi koro wilgo. Koro miyo gima timore e chama ni ok en chama manyien. En ni joma nyiche ne tiyo sani manokawo loch ni president ok gin gadiera ni ne giombo gine ma gin gi luore chunygi. Ok gin gadieri chalo ng'ama riembo dhera nyiera. Koro gin gitemo liero karot ne jowa mochunygi yom mondo dhi kuno. To karot mi wacho ni miyo jomoko koro wacho ni chama mbi mare koro dok chien kabisa. Chama mbi ne ok odok chien. To ka ng'ato paro ni chama mbi ne odok chien to kare jowa moko manyoringo kagi kata mawuoro negi pesa gi kare mondo gi resign mondo gidog ane ir raia ka dong tergi. Koro mano biro nyiso ni chama pod nigi ngufu. So mana tungni to bang'e ni moko biro ringo to gibiro duogo ka yiero chiegni. To be jomoko be wacho ni chama mar ODM ok osetaye maber ahinya higni mokalo. Be momiyo Azimio ne orem kata mane yiero maduong'. Azimio ne okorem e yiero.
en ni dho wasungu wacho ni two wrongs don't make a right. Wang'e ni kura mar Azimio nokwal. Ne nitie ukora manotimore, isewinjo kwa ywak ne joma ochung' ne yiero miluongo ni IEBC, mamiyo sani neno ka jatendwa luongo gik miluongo ni public barasa, nikech adiera koro osewuok kaka notimore. So onge chama e piny ka manyalo bedo perfect. Onge. Nikech wan dhano onge ma perfect. So weaknesses moko nyalo bedo nitie chama, but ODM no is pod e chama maduong' molo chama mantiere kaki. Andung'e ni en chama ma ji nchegone kura gi chunygi duto, moko no nyiew ji kata notim gik moko mag ofisaji. So wan wang'e ni ne wayomba, and ODM no ran campaign maber. So challenges moko ne nitie, kaka i chama kanyo ji seche moko ne gi interest mopogore opogore. So nitie joma ka ng'ato ok oyudo dwache kanyo, kaka seche ma ji lero to ng'ato neno ni chama rach. But chama ok onego ibede mane kiyudo kom ni kore king'e ni chama no ber tiyo. So nitie joma bire chama ka gigeto gimoro ne gidhi yudo. Tibiro yudo ka ji lago be ok budhe chama, gin joma biro ka geto gimoro ne giyudo. Mage joma nyiche ne wantiere go ka. To kata kamano joma seyo bende wacho ni joma tindo ok omi thuolo mar chiwo pachgi maonge akwede moro amora. Giwacho ni jokanyo no ka un pod nigi oteku e chama ma wach joma tindo ok uwinj maler nikech un e joma nochako chama. Joma mano ok en adiera, nikech kidwa ng'iyo chama gi duto man gi joma tindo, sani ng'eny wabunge mantie oyier e chama wane gin joma tindo. Kelukat kata seneta maroma Kisumu makoro bagne ne gin joma tindo, ok gin joma dongo. Kiyudo MP moyier kata e ng'eny Luoland kaendi, ok gin joma dongo, gin joma tindo. King'iyo kata Nairobi, jowa machalo kata Babu Owino gin joma tindo. So joma tindo moko nitie man ga raka mathoth. Iwinjo gini wacho ni joma tindo bedo ga teko mar lweny. But politics en gima dwaro wisdom and consultation nyaka bedi. And jodongo have more wisdom, because wisdom iyudo experience. To gin gi more experience. Mane matimore. To odonja ne koro e siasa manyakach. In isebedo jaod bura manyakach didek moluwore. Ang'o ma diwach ni setimo ne jo Nyakach madikwan makata in iwuon kiwuoye mbele ji tiwacho ni an mae gima setimo kendo amor ni mae kaka setiyo? Wan mokwongo, weche mane chendo mag insecurity, timbe mag maundu mane timore mang'eny ahinya, ne wasetemo mawaduoko chien. Kwatemo riwo oganda mondo obed kamoro achiel. Asetemo magero kuonde ogul mama mang'eny mana kwatiyo gi pesa wa mar CDF moko wuok e national government. Kidhi Katito idhi yudo kasegero, kidhi Sondu wasegero, kidhi Ogoro iyudo kwagero, kidhi Sondu Miriu wasegero, kidhi Kapsorok Tong'wa gi Lang'o wasegero. Kendo watemo tudore monde jorito bed kuonde go maber. Ang'eni weche mag maundu pod ng'eny chendo kata sani, but nwatemo mwa reduce gi kabisa sani. Koro mana achiel. Area machielo mwasetemo en area mar education. Education wasekete a lot of energy, and apani kicheko kata constituencies wate, kata wabunge manobedo mbele kapodo kabedo. Okapani nitie mosenyiewo ne kata schools buses moloyo. Apani am leading, nikech be wang'eny gi skunde molo constituencies mang'eny. Kibire yudo kaka skunde wane chal, tibiro yudo ka sano ogergi gin improved. Mane meneme chame ji mane dier ot okolosi, waketo gi kendo ng'eny skunde wakoro negi tiles. So wase improve on education. So mago gik mwasetimo manenore. Kibiro ka watudore gi national government, nitie osiptal mwasekelo maduong' migero makoro dhi bedo the biggest hospital in the region. Mwadhi mna pimo gi Jaramogi Oginga Odinga Referral Hospital, Russia ma Kisumu mane Jaramogi okel. So miluongo ni Nyabondo Trauma Center. That is a 2 billion project.
kendo bro change the area mar not only Nyakach but the entire region, because of they serve many counties around this region. Kwawe mano nitie ndeche ma be wase improve. Chon ne onge ndeche machalo polo piach genego ne podo kotiyo nyaka Kombudo ne we bedo MP. Ane mayao gi makoro sani inyalo yudo ni nyalo logi. Kidhi yudo the hinterland ma Nyakach, which feeds Nyakach, is the Nyabondo Plateau region. The road was not passable. Mane kamutingo schools mang'eny ahinya Nyakach, and big schools like Nyakach Girls, Nyabondo High School, Nyabondo Hospital, Nyabondo Rehabilitation Center, Nyabondo Boys Boarding Primary, Nyabondo Girls Boarding, Wanigi Wanigi Siany, Wanigi St. Hilarious, Wanigi Kokumu. Skunde gi duto sani yudo ka nitie ndara mwaseketo which is tarmacked ma ringo malo kanyoero. So ndara noero had been the dream kwa Kenya yudo loch nyaka sani. Koro sama nyatiyo ni mwenye koro walose. Kendo ndara ni pod wadhi chore mondo chope TTI. Kigi kamorungeno, we have the Nyakach Tibet TTI, which has picked better than many TTIs manochak gigo. Mano be gima ji osebedo ka ywago mheshimiwa nikech ndara no biro mochopo mana kikadho Nyakach Girls ka. Eka to tamako rumo. In gi chenro mar ywaye kendo. Wadhi ywaye kendo donje Technical Training College Magero mar TTI Makanyo, which is now picking up well and changing the region around Bodi kanyo. Ndara madhi got Kagari ang'eni nitie kore kama kite nitie machendo. Nyasetim arrangement mibro dhi ketne slab kama racha anyana as we think of lose. Sani kora ang'o modong' midwa timo ne jopiny? Ang'o mineno ka en gima thago ji mogik ma koro idwa tieko sani pod in e komni? Pod wadwaro ni wa improve yore mag somo. Skunde wa pod negi dwaro mang'eny. Pod wadwaro ni ndeche wa mang'eny nikech gin earth roads, seasonal roads, maka koth ochwe kaka ng'ene koth biro biro gibro kethore. So nitie arrangement mwaseketo in place magibro dhi bedo improved from next month. Kaka ndara mowuok Sondu madhi Dirubi ang'eni rach sani kabisa. Ndachwa mowuok Kanyamlori kadonjo Cherwa rach kabisa, waseketo program idhi losgi. Ndachwa mowuok Katito kadhi Awasi aseketo program idhi lose kaka mano be idhi golam. Maro mowuok Kanyamlori nyaka Kibogo waseketo thurge idhi golam. So mago are plans mwaseketo underway mwabro cheko mondo make sure notimre maber. King'iyo Nyakach kacha kaka isebedo jaod bura nyadidek moluwore, ang'o ma diwach ni ting'o Nyakach malo, tang'o ma diwach ni duoko Nyakach chien makoro jo Nyakach wegi be nyaka ng'e kaka giting'orego giwegi? Ang'o marach tang'o maber? Gima ting'o Nyakach malo en ni jo Nyakach en oganda moriwore. Giriwore kendo gierore to kendo giero somo. Koro weche mag somo oseting'o gi malo. Talent, nitie talent mopogore opogore Nyakach. Wan gi jo sports maber, wan gi jo mosomo maber, kendo jo ala motegno maber mawuok Nyakach kanyo, jo mohero somo. So kuonde ga ng'eni Nyakach is doing well. Wan gi people who run schools even outside Nyakach which are doing well ki in Nyakach kanyo. Wan gi jo matimo ala mopogore opogore e migao mopogore motegno, kendo wan gi jo sport to kendo gi joma jopuonj be maber. Mago osebedo kating'o nyingwa. Wan also gi council of elders madongo matayo Nyakach maber. Ma wan go jodongwa. Ang'o ma dise? Gima daser gigo en ni weche mag maundu pod nitie mang'eny. To maundu gi be moko gin joma oko mabiro dak e yu matimo. Like ndalo moko manchiene negi nyathi skul, tiyudo ka joma odhi otime e Nyakach en joma oko. Nitie cases moseyud kata joma richo gi minego tibiro dok ok gin jo Nyakach. Like wan gi cases mag criminals mang'eny mawuok kata Kisumo to biro kama chalo Katito to tudore timo tembe maricho. Wan gi joa moko maricho achiel matudre kata gi Lang'o to biro timo tembe maricho richo. Mane the main challenge ma wantiere go, but watemo and sana tudora gi security forces maber kendo watemo monde wageng tembe go eko. Nitie kata sani ji maricho manche temo tembe go
masani osemak. Siasa mari mheshimiwa osebedo kopogore gi jomoko. Ok isebedo kiwuoyo mang'eny kata mane od bura. Duondi ok winj ahinya. Jofuambo bende ok iwuoga ahinya nikech ando mabe ango na bedo kodi piny tasebedo ka indigni mokalo. Ang'o momiyo siasa mari chalo kamano? Ok iwuo mang'eny e od bura, jofuambo be ok ithor wuoyo godo. Seche moko nitie dho wasungu mawacho ni action speaks louder than words. Koro seche moko kitimo gik moko titimo mondo gigi monere gik mitimogo eko. Ok ilos mang'eny. Od bura nitie joma samoro nyalo go koko. Tikia ni mogo koko nogoe ga agenda mane mondo yudango. Nitie jomioro kata gi joma ni oko ka ng'ato dwaro gimoro nokal. Kata johala mang'eny dwa kalo gimoro ma ging'eni dhi benefit gi. Jomoko nyalo go koko kamano. To koko be samoro ok inyago e od bura ka un gi leaders mabung'e notegno moseket mbele mawacho wecheu. Koro wan ka gidwaro backing to wanyalo back gi. Koro mano ne nitiere kanyo. Like wan gi very effective leadership wasebedo gi jomotelo nwa bunge motegno. The last parliament ne wan gi John Mbadi manotelo nwa motegno and straightforward. Sani wan even got better leadership in the name of Wandai, who has also been in the struggle for long. Opiyo Wandai. So they are effective and they are driving the agenda. So seche moko koko chuno ni losi to onge tiende loso. Yeah. Na ineno ka gima jo od bura moko kuom gi samoro discipline ema gionge go. Ya seche moko ng'ato nyalo loso to be ok iwacho wach be kiwacho tidwa ni wach makelo lokruok. Not ni losa. Koro seche moko gin na loso mag onge gima ng'ato wacho mochimo yo. Ya, makonyo jopiny. Kakorigo itu rubin mbele ka endie. Ineno siasa makaluo ni dhi bedo nang'o mbele ka? Siasa makaluo dhi bedo nang'o mbele ka kakorigo itu rubin mbele ka? Gitire jomoko wacho ni apaka goyo go moko kuom gi mosewacho ni gidhi chako kata anti Raila movement. Siasa makaluo mbele ka ineno no dhi bedo nang'o? Siasa kidwa go maber. Tigo ni dwaro ni kel lokruok ne piny. Raila toko enenga. Raila stood for change. Nong'e magik ma ji dwaro. Mane momiyo se sacrifice. Raila ing'eni ne wuod vice president in an independent African state. Kano dwaro mana ber to all ber ne nitie kanyo. But nowe bergo. Modhi e jela higni 9. Ji matin kabisa. Mose stand that kind of sacrifice. Nekech wan watieko university ka Raila osebede detention higni 9. That was in 1990. President ma wan go sani ne wan ge university. He was a student then. Membo tieko. That time Raila had served. So onge kaminyalo dhi mipim ge miyudo ni giromi. So many of them osekale lwete. So osebedo kanyo kata mna sani di koro ero nyalo bet pretty. Nekech en kaka Raila kapani gimo nyalo chamo nyatami. But odwaro ni owe Kenya in the better hands kaka Jaramogi notimo. So miyo ng'ama penjo no ganda wabro dhi kune. Mano ng'ama kia gima bro timo. Nekech oganda wano wuok Egypt to biro Sudan. Ichalo oganda joka Juda. Magi owetegi. To ka gibiro to gidonjo gi Uganda to gibet ka. Sani onge kuma wadhiye. Kata ka ng'ato wuok odhi Amerika to kae moduogo wan man oganda achiel. So joma kamoro ne giparo mopogorego ema ok understand gima ne gibiro ome siasa. Gine ma gibayo. Gine ma piny biro dong' kodgi kanyo. Ya mane manyalo nyisi but oganda wato steady. Kendo joa mang'eny nie ng'e jatendwa kata wan e bunge kanyo nitie jomobaro. Ta nyisi ni mano ok mokwongo. Wasenene history mar Luo joa manobaro. To onge kumodhi. Kech oganda en oganda joka Nyanam mawacho chung' kamoro achiel. Obaro Nyawasare moko to nyalo bedo kanyo but wabro bet kamoro achiel. And kata sani joa mang'eny nekech Raila ok en jatend joluo ma ng'ato nyalo wacho no oganda wadhi chomo kanyo. Nyi neno kodhi Busia tineno ka joma nyerwa Kikuyu ok gin joluo. Neno ka jotend Abaluya go nitiere te koda wabunge man kun.
ibro neno kodhi Mombasa to nyi neno ka jo Mombasa rwake duto kuno kodhi. Juma ni odhi Kakamega weekend makiny, joma dhi rwake kucho ok gin joluo, joluo ok nyadhi kucho mar rwake. Ibro neno ka joge madhi rwake. Jomotelo negi kako Oparanya, Kalonzo, Martha Karua ok gin joluo. So mien jatelo mar Kenya. To koro nitie wach moro miwacho mheshimiwa mbele kaendi ni jomadongo e rieko mar jomatindo, to jomatindo e teko mar jomadongo. In kaka jaod bura jomatindo e teko lweny, teko lweny, jomadongo e rieko lweny. Ere gima diwachi wi jodongo makaluo kod mbii margi e siasa? Nitiere kaka jomatindo koro tindo ok winj jomadongo kerwa e siasa kosango matimore mbii margi mar siasa? Jomatindo nyalo go koko kaka gik moko tindo biro mang'eny kaka mag social media, to jodongo go eko koko ng'udho ni olawo to onge kumi nyalo dhi. Nitie gimoro miluongo ni blessings mar jodongo. Baba u katoti nade katok losi to kong'udho ni olawo marach to kari ok nya chomoyo. Omiyo joma okoluwo kama jodongo nitie kata siasa, and mane momiyo jo siasa osebedo gi bagni. Gima nyochakore sani ma joage timo, nitie joma nosetimo gi king'iyo history. Ne wan gi people like Odongo Mamo manotimo, onge kuma nodhiego. Nineno ka ni yombe gi ng'at mambu no ugo ling berne. Ougo no be ne wacho ne ling mana kaka lingni, to no yombo Mamo mane oreta chande. So miyo jomose bagne gi jowagi onge kuma dhi. Kata jowa mose biro nene gi pesa. Ndalo moko ne nitie mne KANU peka e Nyathurwa ka. Ne wan gi ji machalo Kasimo Wango Gen. Ma every school en Kasipul Kabondo. Okapani nitie ni school manoko dhi mogone arambe no gole 1 million dalok. To kane siasa wuok to lo Fadhili. Ne wadhi mana Uyugis kanyo to wakao lo Fadhili. Gi jaduong' Odungi Randa gini temo wakete mno yombe. Olo ne oken jamoko. Yeah, Olo Tula. And he became the MP. I remember I was involved. Ne wan Godungi, ne wan gi Gor Songo. Kwa dhi kanyo Kababoro. So miyo siasa oken pesa, and majogo timono jomoko luwo koni onge kuma brodhi. And mbino onge kama yardstick ma ng'ato nyalo wacho gono dok piny. Nyi neno kanyore ka baba nye ni Kisumu. Nyi neno oganda gala moro manyobiro kanyono. Onge jaluo mora mora. Kata wabunge gi Mireu tema nyalo dhi luongo oganda ila chama yudi. Matiende ni en gi mbii mar piny, teko ma Nyasaye oketo kuom tiyo kode mondo tel no gando. To koduoge siasa ma Nyakach kendi, Nyakach nitie jomoko mawacho in bi ichako wacho ni skunde ng'eny iye kanyo. Ka ber to nego poge diriyo. Nyakach. Pogo piny diriyo, ang'eni joma mang'eny osegombo ni mondo pog piny diriyo. No bed upper gi lower. But piny kidwa pogi, to sana ang'eno segi kama review ibiro tim nonro mag boundaries to gi constituencies me idhi los manyien. To gima jowa ma Nyakach nyaka ng'e ni gima ibiro ng'i maduong' ahinya apart from the geographical terrain kaka piny ochung' gode ga ng'ono gin, tibiro ng'i ni registered voters gin adi, ji adi mokawo kura kanyo, what is the population. And Nyakach pod ne piny neke jowa mang'eny odak oko gidak Nyakach. So mano nyaka ging'e. So kudwaro ni piny pogi to gikwong gi make sure ni jowa moseromo kawo kura duto te okawo makiri girit kata ni chieng' ombulu. And jowa duto be o register mapok okawo kipande. Then wabro bedo ga bagen. Yeah, kech maga the major consideration meng'e. Nitiere jomoko mawacho ni mbele kae yiero mar higa mar 2027 nitie joma wacho ni in idwaro kom mar gavana ma Kisumu. Nitie adieri wachni? Pod okawacho, but jasiasa mora mora nyaka bed ambitious. Jasiasa mora mora nyaka bed ambitious, but pod okanya wacho wachno nikech Kisumu eming'ene wane gi one of the best governors mapotiyo. To governor nyore kanyo gone kura. Kata pesa pod ok giyudo. Pok gikawo dweche 6. So kichako dhi ni dwaro kom mar governor ng'ato kan sani, to dhi miyo pach attention mara ok dhi bedo on serving jo Nyakach manye pod omiya mandate for another 5 years. So wach mar governor ka sa ochopo 2027 to wan gi chama marwa, wabro bet kaka jo chama
itwa be wabro chike piny kamoro amora dhout Nyakach duto te. Dhout Nyakach duto te abro winjo gima giwacho, abro winjo gima dhout Kano duto wacho, wanyalo chiko itwa winj gima jo Muhoroni wacho, wabro winjo ni jo Kisumo to wachang'o, Kajulu wachang'o, jo Seme wachang'o, then the diaspora be wachang'o kata jo modak Kisumo. Then kwa winjo pachwa to that time koro wanyalo make decision kwa consult gi chama marwa ni koro wanyalo dhi forma wadhi larore gi jomoko bolar Nyakach, but mano sani pod ok wanyalo dhi, but pach ji to wawinjo kendo wachiko itwa. Siasa ma Kaluo ni historia mare ang'eni ng'e maler ahinya. Ang'eni sato mayo wawang'wa lakini nyalo lero nwago matin kata siasa ma Kaluo gi siasa ma Nyakach injo kimulo bathe matin kaka dhoudi ma Nyakach ochwere gi kaka gichung'. Historia mane madang' iler nwa kawuono siasa ma Kaluo. Nikinene maber. Nochwere nade Joko Odinga gi nobedo nade kanye mane giyude gweth. Anyalo wacho ni siasa mar Luo ne ing'eni telo duto to wuok kuom Nyasaye, to Nyasaye be tiyo mana gi ji gi dhano. Koro teko mar Jaramogi apani en gweth manowuok kuom Ramogi Ajwang' mane kwar joluo duto. Kiwinjo kowino misiani go thum tiwinjo kowacho ni Ramogi Ajwang', nyakwar Ramogi Ajwang' manosiem. So en gweth manoa kuom Nyasaye, to gimbe gisebedo ka gi represent interest and feeling mar oganda wa kendo mar jokenya, mane momiyo oganda wa mar Luo ni kodgi kamoro achiel. Podo giloko n'oganda ng'egi ya joamoke mosedo kaloko ne ng'egi, but gin gisebedo kodwa goganda kamoro achiel mok giringi. Ji mang'eny kodhi kata nosekwalo mbuchgi to nyalo give up mawach ni gini koro aweyo kaka manyotimore nwan, tineno ka wuodwa ok oweyo pod ostrago. Mane mamiya ero wero ne jo wer mar wuoth to bor, iwinjo. So lweny ma wantie en lweny machalo lwenj jo Israel kane giwuok Misiri. Iwinjo ka jodolo wero ni jo Israel kane giwuok Misiri, Nyasaye nogologi gi lwet Musa, to Musa nogologi gi teko wuoro kane gidhi dak e piny mar Kanaan, piny mopong' gi chak kod mor kich. Tinyaneno ka chuny dhano mane manyalo miye example ma siasa mathurwa. Jo Israel kaka nogik mane gigike nam makwar to ne gichako ywak ne Musa. Gimomiyo Musa ogologi ka gineno ka joka lawogi. Ni Farao noparo lawo jo Israel gi geche mopong' kod joidh ambuoche. Jo Israel kane gineno wachno ne giywak ne Musa ahinya. Ne nigolowa nang'o Misiri makoro wadhi tho malich e dier nam. Iwinjo? To Musa nolamo wuoro kosaya ahinya, ma Musa nogoyo pi mobarore diriyo ma gi ng'ato. Ma ka koro ne giwuothe nam to ne gimor, kendo gimor kabisa ka gidhi. To ka ne giseng'ado kocha to kendo gichako paro kane kech ka giring'o mane gichamo Misiri. Iwinjo? Ma joma nochopo manotieko wuoth ne tin kisomo muma. Kane Musa dhi lemo ewi got koduogo to yudo ka koro joka lamo mana nyiseche manono mag dhahabu, ma Musa ne mirimo mako manotoyo chike. Ma gino wacho ni onge ng'ama nochop kana mak mana Joshua kod Caleb kend. Omiyo wuodh siasa ni be nitie ji mang'eny mabiro, kata joa mang'eny ma pod ni around baba sani kiribed shocked. Nitie moko ma pod bro kier, ok ni moko mosekiergi be moko bro duogo. But they will write the history books. Mandawa history manyisi osenyisowa ni dhano mawe oganda manotere. Nikech katiba mar Kenya wacho ni the sovereign power is vested in the people, and the people elect their representative to represent those views. So kasa manyi campaign ge nying chamani, to kosegoni kura midhi e bunge tilokori, koro kelo weche mag chama gi matiende ni betray jopiny manoyieri, manomi that mandate. So miyo I'm sure ni joago will not get it wrong. That one you can take from me. Mheshimiwa kakuru watiko, ang'o madi singne jo Nyakach dong gida kachiel joma neni kawuono, ang'o madi singne gini ibro timo negi
seche ma pod intiere kae e kom to gin bidwa ni gipari ni nitimo ang'o maka ng'ato wacho ni aduma ko wuor en to wang'e no timo kama kama. Gik mosetimo mibiro parwago nitie mang'eny to pod kaka senyisi ni challenges machando jo en weche mag somo. Kaka sani ang'e ni jo mang'eny chandore, nitie simbe mayudo mang'eny mag somo nikech pesa nche nodeko. Po nitie nyithindo mane dhoudi ma pod okodhi. Sani we are working on bursaries mag colleges nikech pesa nche obiro kidam. The sirikal mantie nochiko wa ni en asla government no dhi miyo ji pesa to kinyal miyo ng'ato siling 500. 500 is not even enough mondo ng'ato chamgo kata mana lunch michamgo gimoro katin ng'ato achiel. Ka ng'ato nyisi ni mane pesa momi mar loan to bathe moro bong'adi to sami nyiso ji ne miyo ji mane to pesa mar basari to kigolo nyithindo ok dhi skul. Mano ng'ama dwarano piny moko no ganda wa gin jo onego nen matut. So gima kwayo ni jo obed patient. Ka pesa obiro wabro miyo gi ma colleges osebiro, we are going to work on them. Okay. My team in the office. Mar ariyo, we need peace and unity of purpose mar Nyakach. Okay. Mondo wa support skunde wa. And adwana kwa jowa duto be mondo wabed gi unity. Kata manoko manyalo konyo jowa moko. One or two are professionals. Okay. Mondo wakony. Ndeche we are going to improve. Issues mag rawa ang'eni chando jowa mang'eny modak e nam. Ang'eni sani nitie nyathi matin manyera onego sango. So I'm going to intervene, take that action gi jo wildlife. Okay. Mondo we bring this one to a stop. Right. Mano timore kanyo. Ang'eno dhiambo makawuono chalo gima nitie joma gere matemo kinyowa mondo o divert attention. Ang'eno dhiambo makawuono governor mar one of our neighboring counties Odhi Sondu mowuotho nyaka e korwa koni nong'iyo ni kone koma boundary nitie. So appeal ni mago be are issues mwabiro address. Nekech boundary, we have the historical maps mwang'e kuma boundary ma Sondu ne nitie kano wuok ka police manoket kaka buffer zone. So gimoro ma governor nyalo biro to kotudore gi jotelo moko mambo nyiso wa no biro moluongo governor marwa. Mano is being provocative. Mondo gikel lwenye kindwa. So we'll take that one up. Gisirika. Alright. Erokamana ahinya mheshimiwa Honorable Aduma Owuor en jaod bura ma Nyakach. Idende nokil kama loka. Erokamana ahinya kuom miwa seche. Gimanya kama wawe chenro mar duol. Ang'eni jo Thapki osebet kanyo gidwa rito neno Thapki margi giger kata bal. Koro walora kanyo ng'wech. An nyinga Trevor Ombija. Jandeng Opanga jo Nyakach Dendo Ombija Taya. Nyakwar Guoko cha pesa. Wabro nenre kendo kinyo kamano.